Kawadhi nyime en ni romo mar rowere mag pinje mag Afrika ma higani kata Africa Youth Forum timore seche mar rowere ma piny Kenya kata Gen Z osebedo ka kedo ne ratichgi ka gidwaro telo makalo e pacho ka kokalo kuom ng'anyo. Rowerego wacho ni en sachgi mar neno ni pinje ota e yo makare kokalo bedo kod jotelo mopuodhi matiyo ne jopiny. Ogai maduong' buch Wiper Kalonzo Musyoka ne en wendo mogwel e romono manotimore gi Giri Odhiambo. Ian ni gi ler mathoth. Kalonzo noyango ni romo makama ne timore e piny kae e seche mar rowere mag Gen Z osebedo ka bago ng'anyo e bombe mopogore opogore pacho ka. The subject of breaking barriers through intergenerational dialogue is so timely because the youth in Kenya have actually shown the way. They have literally broken the barriers. Jatelono bende nomedo ni rawere ma piny ka osenyiso ranyisi maber ne piny mangima. Many of you, whether you live in Kenya or follow from abroad, are aware of the Gen Z and millennial-led nationwide rallies, which have permanently transformed the political discussion in Kenya, in my opinion, for the better. Kama nenore e ng'anyo mosebedo ka timore e pinje mamoko e Afrika. Kenya Gen Z has also influenced several African movements. It is no longer business as usual anywhere in Africa. Jatelono bende noyango ni ochopo saa makoro rawere nyaka riw e okenge mopogore opogore e tayo sirikal. One of the primary goals of this conference is to investigate how governments may actively engage youth in development processes. Token gestures are insufficient. That time has indeed gone by. Kata kamano, Kalonzo noyango ni rawere nyaka koro bende sir kendo mak lwetgi kod joma dongo e neno ni gidongore maber. Then we must all recognize that partnership between young and seniors is not only desired but vital. These young African leaders also require mentoring, and I think the time for that is now. And I do not think they are averse to suggestions on mentoring, because they also require and be able to dig deep into the expertise that some of the elders will have gone through. Musyoka wacho ni rowere moyo 50 osewito ngimagi e ng'anyo magisebedo ka gibago pacho ka. Ka kendo nyaka sani, jogo mosewito ngimagi e ng'anyo mopogore opogore e seyo sirikal, kama oting'o ng'anyo mokwongo mar riwruok mar Azimio, osechopo 300. In addition to the peaceful Maandamano protests of previous year, during which the security agencies killed over 75 innocent people and injured hundreds more, we calculate that over 300 young Kenyans have lost their lives, especially in light of the unclaimed bodies in some of our city morgues, because they dared to engage in dialogue, because they dared to break this intergenerational barrier. Jatelono koro dwaro mondo nonro otim ewi joma pok oyudi mane olal e ng'anyo mag rowere kod ringre manie kuonde kano ringre mapok oyangi. Niliona mzee mmoja akisema I want my son dead or alive. Sasa ni wazi kwamba kulikuwa na hali ya kuficha walioathirika, waliowawa, ndipo basi pengine maneno yakipoapoa wapeleke miili tena kwa city mortuary na kwingineko. Hii ni aibu, ni swala ambalo lazima litatuliwe tukielekea mbele, ukweli ujulikane. Romo ni maiga ni mar rowere ma pinje Afrika kata Youth Forum 2024 nochakore ayanga e apise mag riwruog pinje mar UN buore Nairobi. Odhiambo Ian Derrick, Ramogi TV.